To. Ondiek. Antiere iri. What ma wanga gi magwanga ka. Senior kawuono kanga reply kanga. Gimado. What kana chonyo wedi go. Senior togo wach. Okay fine. Weche makara chonyo ok yal kawuono. Ibro yal gi mbele. Nikech kara chonyo onge gi by election. But gimado wacho ni kidhie Homa Bay County. Nineno kandalo moko na wacho ni ang'iyo kata bedo kom mar governor ma Homa Bay or maybe something bigger as it is. But adwa wacho ni king'iyo relationship ma osebedo between Oyugi Magwanga gi governor Gladys Wanga. Adwa koni ni kako confirm ni governors mang'eny ok winjre gi deputies gi. Aparo ni mana historical difference ma Oyugi Magwanga ne nigo gi Gladys Wanga ema nyalo donje chunye mamiyo no wuok moweyo camp komane Gladys Wanga support. And nyichi neno ka the truth en ni Oyugi Magwanga no okodhi kata liendo ngondo. Aparo you know the story about Samong Oyugi Magwanga Samong ngondo wereto and Oyugi no kodhi eliel in the first place. Number two, gin ongondo weregi Oyugi Magwanga ne nigi historical difference. Because moko ngani endi no bedo MP on grounds of stopping violence mare samane en MP. So they had different. Kibire kind Oyugi Magwanga gi Wanga. Anya wacho ni Gladys Wanga ene governor manokao deputy mare momiyo position a cabinet apart from bedo deputy governor. Iwinjo mano ok ngamo odiyo ni pap en ngamo dhiali moko ni kata ka in deputy na to mondi bedi gi responsibility machielo mar bedo CC member mar agriculture mano bede nitiere kanyo. Koro yudo ni ongama ok nyalo wacho ni nitie kaka no din ne gimora mora nikech kidhi Siaya orengo tuono duol gimora mora kidhi kata Kisumo miwacho kidhi to duol to ngane mi daktari deputy governor en gi what other role apart from bedo deputy governor teach mane momi no to koro pare ni governor oneno ni kare mar mondo miuchiu koro pare ni koro ka Gladys Wanga en governor mano bedo governor to neno ni ber mondo mi deputy mare be obede minister CC mar agriculture ere makosa governor kanyo. At the same time governor ne expect ni Oyugi Magwanga the support candidate ni wira nyoto Oyugi Magwanga o support a candidate moro sama ne gidhi by election miluongo no gada to ne gi promise ni kasa magisedhi nomination mar ODM to rumo gibiro support candidate ma ODM omiyo tiko ang'o momiyo ne ogi support. Koro ng'eni bolting out mano chalo ni en double speak. Iwacho ni dhi support ka to kidhi support ka to ODM chambers mage be ne ok owacho no report whether that election was unfair. Nikech ne giwacho ni it's unfair. Kopo ni en unfair no winjo be ni wan gi clear report ni unfairness ni no wuok kama and wuok kama. Ok ni ka ng'ama ni support do to koro tamuri support the candidate mar the party. In fact the conduct mar Oyugi Magwanga as we speak osenyiso ni is not supposed to remain a member of ODM. To ka ok winjo be no remain a member of ODM, it means then karo ko winjo be no remain as a deputy governor nikech the deputy governorship was a title of ODM in Homa Bay County. Ng'ama chiko ng'ama dong' e ODM gi ng'ama wuok e ODM kaloro gi ng'ama osiro to ma duon bura man gi demokrasia e. Elections no bedo conducted kasipul. Ballot papers no bedo printed correctly. Ne okwaneno evidence of staffing mar ballot papers. Nomination nyocho timu rumo ODM convene ma ODM declare the candidate marge. So ODM is a system. ODM is not an individual. Gladys Wanga nyalo mabear the burden nikech en chairman mar ODM e Kenya mangima. Ok en chairman mar ODM Kasipul kende, ok en chairman mar ODM Homa Bay County. Koro nya bear burden no. To burden no ero ok owinjo beni bedo transfer to her person nikech ODM mano declare their candidate and this is deputy governor man mar ODM. So he has a duty as a member mar the party to support the candidate. Mako tamore to then there are reasons ma en go personal. Emomiyo koro wado ki historical difference magin go ka. Koro adwa wacho to the people of Kasipul again. Ok wadhi yiero between Oyugi Magwanga gi Gladys Wanga kaka wuon. Wayiero between Boyd Were to gi other candidates mo include Aroko, Bior and the rest. Koro ka gidhi make decision. Let them gingi decision kalure niya. Nyathi ongondo ni en onya bedo gi
ber mane gi rach mane. Nyathino somo, nyathino riek nyalo wacho kizungu midwaro e bunge. Kapo ni owacho ni wuon gi nyocha ok wuo e bunge. Kata an my brother ne ok nigi strengths moko. But can I donje county assembly na bedo gi strengths moko momiyo kawuono wuoyo on this national platform. Kata na Gerald Otieno Kajwang' ne nigi strength ne moko. Moses Kajwang' bobiro en gi strengths ge moko. Each individual biro bedo gi strength ne. Ok iwach ni ok dang' wamiya nikech wuon gi this wuon gi that. And finally, madam, adwa kono ni kamoro ikelo mar women leadership. Gima adwa stress any politics and decision mar the people. Because the people have decided, and I decided in 2022, a ballot paper in Homa Bay County to vote for Gladys Wanga kaka governor, to vote for Adipo Kume kaka MP. And I also kanagike kar MCA, Makibiri Ward. Na tamorando vote for the ODM, na vote for the independent. Mano win MC up to today. So decisions magwa bedo kalure gi in kakidwaro. Koro jo kasipulo the edebe. Gidhi whatever. But one wanyalo plead. Ni mondo mi was strengthen our space and negotiation a broad-based government ka. Our strength will only be based on numbers. And these numbers gibedo aggregated and summarized into representation in parliament. Kawa say they wind up ni from Kasipul wakelo independent. Mabe koro di chalo gimichich kod wakade broad-based government. Ni ODM mabe wapari our strong partner a broad-based government. Oknyal secure Kasipul. Mano will be a great challenge to even you in the broad-based government. Yes, so man manyaka luoro manyaka the broad-based government ni godo nikech ngene sama obedo weekend ni our great party mice in the broad-based government because independent is not in broad-based government. I don't know. So kasama our main party you lose there. Korana temo plead ni while wangi adonde moko matindo tindo mapod chango left right and center wangiuru nito ka wasechamo sapa to lunch kiny wachama ngo because we need a strong position in the broad-based government in parliament.